osuru maromre? Okinyal keto osuru mar ng'at ma uso wawach ni gweno to gi ng'at ma uso mtoka gipogore. Nikech nyaka ing'e the profit margin ma ng'ato dhi yudo kaendi. Kopone ng'ato uso mtoka, ibiro do koloso kata mana 100 to 200,000 as profit. To ng'at ma uso tong' ibiro do koloso siling achiel kata 2. Koro mana kaka jalony owacho, onego bed ni wang'iyo income mar ng'ato ni to yudo pesa di. To kido ka ng'ani endi oan kama to miye rate moro kode. Iwacho ga ni pay as you earn, jalo. Yeah. Yes. Ko yudo ka ng'ato is earning 50,000, kido ka ng'ato yudo 50,000 ya gulu bang' dwe. Tiketo ne rate ne moro maber. Moko winjre madieri, lakini nitie kaka bende onyalo konyo ng'at ma onge gi godo maka king ng'ato dhi hospital to nyalo yudo yath. Mano nyalo bedo maber. To kopo no kete marom. Nitie kaka wadhi wuondore ka wadhi nyo ng'at man piny to ng'at man malo dhi winjo odhi ywera ywera. Ok odhi winjo gimoro. Yes. Koro gi kipacha kian aneno ni gino nengo ket ni ing'adi kalure gi kiwango ma iyudo. Mane madhi sustain godo uchumi makawuono. Number 2. Kenya duong'. Ok wanyal sustain mana gi tax kende. Nyaka wadhi oko. Wakao wana kaka jalonyo wacho. Nyaka wakao pesa oko, wakel waloke iye ka osirculate iye ka ndio onyuolre, then waduoke. Number 3, gima inyowa kaka Kenya in cost of production.